Guora gone ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Guro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ran Ler, to kapok wawacho wach moro amora jora mag wuora to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade ruodh polo gi piny, chunya odendi Adonai Ebenezer, El Gibor iber manade ruodha. Sibuor weche mwadhi wache pauni kik gibed magwa, ruodha ber mondo gibed magi to mara kuom Yesu. Amen. Jora mag wuora adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mariko 16. Mariko 16 matindo 3. Thuon wach malo to wacho ni chier mar Yesu. Adhi somo e 3 e wang'e kawacho niya, to kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi molorgo dhaliel. Mane kama dwa wuoye. E samine na wuoyo kodi ne jara mag wuora, nitie ng'ama olorne kod kidi. Olorne gi kidi kendo kidi molorne go no ji neno, ji wuoye. Olorne gi kidi ma e nyim dharangae onge nyako manyalo wuok madhi tedi. Olor gi kidi, olor matek. Ok onyal kendo, ma bende kata kokendo to ji nyiso nyaka ng'ama no mokendo no koromo godo ni to nyarwegi ine mane nyal. Ine mibiro nyalo. Iloyo 4 manyocha nosedhi ka. Olorni gi kidi ma nyaka josembe no donje. Olorni gi kidi makata pith ok nyal timore e dala, makata kitem mi yude kata mana moro achiel nyadiel moro tiyudo ka en odere kod tol kama nodhiye mondo mi odhi okwaye, kama nokete odere matiende ne ochimo polo. Olorni gi kidi matek. Olor gimolor matek gi kidi mokaw kidi mokete nyim dhorangach. Samoro joma nokete nowuotho gotieno sama ni nindo, to ne giwuotho to giwacho ni dala ni twadwa loro. Nolor makata sombe nyithindo ok kony dala no, makata us lope, makata sing gi machal nade to mago be ok kony. Nolor matek ma yawuoyi nodonje changa kod kong'o, mamoko nobedo secretary madongo mag jochanga gi jotere kor gweng', mage buche mag dongo maka ng'ato bire kor gweng' moa e boma tuwijo ka gipenjo chon ni to uneno nade be ng'ato oseyude, be ng'ato oseyude. Gilarore kanyo. Nolor dala ni matek, nolor matek modhi ogo kiful marang'ongo mokaw kidi moketie nyim dhorangach ma jogo nodhi owacho ni ka ging'ade gik mane ging'ade. Ka giwuothe godhiambo, moko nowuothe gotieno, moko nowuothe gokinyi, samoro ji nowuothe ka seche moko ne udhi nyaka e puothe, to ne giwacho ni ma twadwa loro gi kidi. Nolor makata nyar ng'ato mondo mi oyud nyathi, to gik mane giloro godogo biro kolo ijno chon mawuok araka. Ging'eyo ni ma to kata ting' to ma ok no ting' nyathi e tiende. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke, yath ma Jerusalem, Manuel manodhi paro Lazaro, ka Lazaro nokwame bwo liel. En Yesu ma wakelo kawuono ni tinga mang'ongo komeko maduong'. Yesu ja Nazareth, ng'at maparo jomo kwame anete, en ka, en mwakele ja Nazareth, chier mar choke ja paradiso, en ka. Isaya ude mos wacho niya, Isaya 41. Isaya 41, to kapok asomo Isaya 41 to mumba kona niya, 16 matindo 3 no ema pod anwang'o. Muma wacho niya, ndiko maler mar Jehova maler wacho niya, to kane pod gin e yo gidhi, giwuotho gipenjore, to madala wani to ng'ama nolosi, gin e wuoth gin e yo gipenjore, yawa mar nyathiwa ni to notimre nade, ma nyathiwa ni kotedo kama to dak kethre, kata timo arus madongo dak kethre, kata kende maber dak kethre, kata yud tich malong'o kethre aketha, kata tem pidho dhok otamore. Muma wacho ni ne gin e yo to gipenjore gipamore, giwacho ni madala wan to chal nade. Jomoko wuotho to mako wiyegi, moko mako nyako nding'gi, moko siro tikgi, samoro ka gikalo kuma ji nitie inyiero gi to giparo ni nyiero kodgi. Jomoko kata kidhi mondo mi idhi bedi, mondo mi odhi ochung'ni e kom, to jomoko neno ka mako rak law ng'ato, duoko ng'ato piny, penjo ng'ama ne chung'ni no, tichieni magi be jomi chung'negi matini noselorni kod kidi matek, makata nyithindo bedie boma oko to ok chalre. Mumba kona niya, giwuotho to gipenjore ni ng'ama nade manong'ielnwa kidi, mano samoro chando kata chunyi, kata sama wawuoyo kodi ni to madala nani tuo mawilore awile odaka. Makochopo seche mido yudie musara kor ka tuo ng'eyo ochako chon, ochako mnaga onda moro matin, kiko karo biro odwan mondo mi oyud pesa, ochakre arwa. Mumba koda ni nolor matek gi kidi, nolor gi kidi matek. Samoro kidi no noome loka kocha, samoro noome mna but dala ka, samoro nogole bathe pacho kamoro ka. Mane kama nogolie kidi no, ma joket kidi no biro, ma gikaw kidi to giriwe nyim dhorangach, samoro gikete e chuny pacho, samoro gikete e tok dala,
samoro gikete e nyar ng'ato, samoro gikete e wi wuoyi moro ma kata ka wuoyi nodhumo kisungu to odhumo kisungu go koting'o poko rabolo e chiro. Muma wacho ni nolor kod kidi mapek, nolor matek mokaw kidi moketni e nyim dhorangach. Koro katitem to ok dhi, katitem to ok sudi. Wakelo Yesu chier mar choke. Isaya 41 matinda par mumba kona niya kawuono ni adhi somo gimondiki e muma mar Nyasachwa. Samoro gima timni osemi luoro, iwacho ni ajo ato natimra nade, yawa ato natimra nade. Samoro miyo ng'ato kata kibaji, wacho ni ato koro kata tedo be koro awinjo ka chunya oluor nikech nyocha natemo kocha okethore, nyocha nakendo okethore, nyocha natemo pitho okethore, natemo ohala okethore, natemo kata mana pur otamore. Ma samoro atete mana mondo mipidh gwen to ine mogwange ong'eyo ogwange diera gwendi, ogwango diera gwendi e kindu mamoko matin nolor ni kidi matek. To kawuono wakelo Yesu chier mar choke. Ja Nazareth manyalo siro par ng'ato, Osana manyalo umo ng'ato kod bingane gi ng'wonone kod tekone mawich. Isaya 41 matinda par. Mama wacho ni kik uluor gimoro, jora mar wuora kik uluor gimoro, nikech an kodu mana Jehova ema olero. Kik kibaji gou ni mara ne Nyasachu. Amiyo uteko, Jehova oyie no biro chiwo teko kuom gima nade mosebedo ka sando ngimani molor nigo matek. Kinakonyeu binasiro gi bada makora chich maselochogo. Muma wache 11 koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot e nying Yesu ja Nazareth. Ng'ata mamon gi dala nigi odi gi nyithindi magombo ni mondo pile kod pile ubed ka udhaw ugoru oandi temo to lwar. Muma wacho ni koro ne uru, koro tiende ni sani ne Jehova wuok oko biro, ja Nazareth biro. Wacho ni koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot, migi dhier nono, adiegi jogo duto makedo kodu norumo milale nono. Mano Jehova ema owacho. 12 uno dwar wasiku go to ok unuyudgi. Nying Yesu ja Nazareth ubiro manyo gi kata miergi, miech joket gik moko e miergo ubiro manyo to kuonde go ubiro yudo ka tula modak gi ng'ang'a kod kiliti. Mano muma mowacho ni ubiro manyo gi, ubiro dwaro joma kedo kodu go. Jehova singo kawuono kogo raba stamp maduong' mar polo kod remb Yesu ja Nazareth manowarowa, Manuel manodhi e bao ka piny neno e lela. Simba wacho norumo duto, owacho ni ubiro dwaro wasiku go, joma ong'e keto gik moko mondo mi oran godo nyithindi ji. Ka ji dhi to mondo mi oduok ka kitero gige gi dala to yawuoyi moko nodong' e barabara. Muma wacho ni ubiro manyo wasiku go to ok unuyudgi. Miechgi nyaka jok mane kelo negi pesa mondo gidhi giran godo yawuot ji, ubiro manyo gi to ok unuyudgi. Gitiende ni Jehova biro kawo gi to tieko gi te. Ondiki duong' odog ni jatend lweny, duong' odog ni Ebeneza. Ubiro manyo wasiku to ok unuyudi, ubiro manyo jok maketho mier to ok unuyudi. Jehova biro kawo raba maduong' to rucho gi to golo gi go ke miergo, biro golo gi e plot kama idake no, biro golo gi nyaka tich kama initie no. Kama gidwaro ni mondo midak ni okethre no, Jehova wacho ni biro manyo gi to ok iniyudgi. Kwan 23 matinda 18 Jehova chika mondo awuo. Kwan 23 matinda 18 asomo gima ondiki e Jehova maler. Mi Balaam nohulo wach moa kuom Nyasaye niya, we aul gima Jehova chika kawuono. Muma wacho chien kacha niya, ubiro manyo wasiku go to ok unuyudi. To winji gima Jehova wacho. Kwan 23 18 Mi Balaam nohulo wach moa kuom Nyasaye kama, Balak amalo mondo winji, awuoyo kodi sani nyamino wadwa, merwa mawinjo wach sani winji. Budi Zipor winji gima onyisa mondo awachi. 19 Nyasaye ok en dhano madoriambi, winji oyo ok en dhano madolokre. Muma wacho niya, osewuoyo to dongo biro timo kaka owacho. Adier obiro chopo gima oseulo. Kowacho no biro mi nyathi obiro chiwo. Jehova ok lokre, ok en dhano. Kowacho no biro gwedho dala, ubiro gwedho madala mane onge mabati. Ji biro chung' kago otiklo e nyim dhorangach ka nono ni ma be dala ma Jehova loko nyinge ni. Ng'at mane onge kod papers mabeyo manyalo konyo. Jehova wacho, Muma wacho ni Nyasachwa ok en dhano, dhano biro lokore. Jomoko biro koni na biro manyo ni nyathini tich. Moko nochung' e liete katimo neno mondo ji opam negi. Kagi ka ugute moko gikete wigi gangolo moko kagi dwani mondo mi opam ne gini ineno nyithindo man kagi magi wabiro puonjo te bang' ka liel ruma ni to in chiliel no dog ye ire mondo ipenje ni to dong ni wacho ni ng'ane ne mbasi ni nyithinde biro puonjo. Obiro penje ni to be na wacho adier wiya no wil mano to keka be datim ok ang'eyo. Kawie moro matin ni sanja ni wuogi ng'ama chielo
to mak mana Nyasachwa to ok en dhano. Kowacho ni nyithindi biro yudo school fees, gibiro somo nyaka kama nade ma Jehova chiko. Ng'ama nado yie, ng'ama nado dagi, Jehova wa ondike muma ni Nyasachwa ok en dhano. Kowacho ni biro ting'o nyathi tindi merwa, ibiro ting'o ma ji winji ywak nyathi odino, nyaka joma nowacho ni ok inyal, nyaka joma no oro jomoko mondo dhi ong'i seche miluokori ka be in material madi nyuol, nyuol material ikawo ni jomoko dhi ng'iyo mbong'ni kod ogwandi, seche miluokori migo sabun e wiyi tiomo jomoko ni gine ma gin gipimo mita, gin gipimo mita wengegi, ging'e kaka gipimo joma nyuol kaka ng'utgi chal. Mumbakona ni kawuono Jehova Nisiel Gibo, Jehova Yawe Adonai, Nyasachwa mapok olo, Ruodhwa ni to ok en dhano. Kowacho noting'o dala moro malo to biro ting'o malo kata jopiny oyie jopiny odagi. Mumbakona Jeremia 23 matindo 29 adhi somo gima ondiki Muma Jehova Nisi, Muma Jehova Jire, gima winjo kondiki Jora Magura ni Nyasachwa ok en dhano. Kowacho ni dala moro oloko nyinge, ang'eyo ni noloko nyinge Jakobo ma wuod Isaka, mano loko nyinge kone ni Jakobo ni kawuono ok chak luonge ni Jakobo, iluonge ni Israel, ng'at mogwedhi. Ang'eyo ni noloko nyinge Sarai, mokone Sarai ni kawuono iluonge ni Sara. Sara oyudo nyathi ka higni oniang', merwa pok odeko, kuom Jehova pok odeko, jaduong' pok odeko, pastor winji, pastor ma winja pok odeko mondo Jehova oting' kanisa ni malo. Winji merwa ma ywak ni pok odeko mondo Nyasachwa oruch kong'o kagole dala ni. Ondike Jo-Kolosai 2:14 ni norucho gi manade manondiki, kata nondike gi joma nade mokaw kite madongo mokete nyim dhoranga, norucho gi manade manondiki. Rauma achiel matin 13 wacho niya, nochodo nyororo manotwewago kawuono ni biro chode gi manade manogure nyim dhoranga ng'ato. E nying Yesu Janazareth Ruoth omiyowa teko, omiyowa mandate mar muke sani. Wan kod Yesu tinga mang'ongo chieng' ja-Galili, Manuel manomuomo liel bang' ndalo 3. Ang'eyo na juke man gweng'u to lich ndi moko siemo tenga malwar, to gin to ka githo to magiduogo chako negi kor gweng' tiluongo gi ni jochiende. To Yesu ka Jehova to kanochier bang' ndalo 3, sibuoro bedo jawarwa nyaka sani. Wating'o nying Yesu meja malo, wawacho niya, onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Sa 54:7 Muma wacho ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kawuono ni ng'ato ang' odhi konieno matek, wacho ni Jehova Rama, kara onge kidi mano bede nyim dhorangaya matamo nyithinda mondo kik sudi, matamo oda mondo kik sudi, matamo jaoda kik sudi. E nying Yesu Janazareth Muma kona ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Asomo Jeremia 23 matindo 29. Duong' odog ni jatend lweny, wachna chalo gi mach mano wach Jehova El Gibo. Kama mach okale, Jora Magura waduto wang'eyo ni kama mach okale to wang'o madong' mirni, madong' maira, mae mach mwating'o kawuono ni. Wawacho ni gima nade manokete nyim dhorangach. Wach Jehova machalo mach ni koro wating'o, wadwa chime kod mach gokinyi sana mondo Jehova Nisi mondo miyo wang'e. Ang'eyo Nyasache Elijah Gatishbi, maseche mane prophets 400, jonabi 400 mag Baal nobiro. E seche mane wacho ni jonabi 400, to mago tiende niya, mag Ashera ne ok okete iye, mag Dagon bende ne ok oketie iye. To gima ng'eyo niya, sama ne Nyasache Elijah nobiro to nodwoko gi mach. Mane Nyasache wa mwating'o kawuono, obiro dwoko gi mach. Muma wacho ni wach na chalo gi mach, wach Jehova Nisi chalo gi mach. Nyaka gima nokete iye no merwa, obiro wang'o mogolo oko. Gima noketi motweyo papers no kijana nyathi nyaminwa, gima noketi moloro nyaka dak ni momiyo kwe onge dak no. Wach machalo gi mach ni wach ni biro wang'o sani e nying Yesu Janazareth. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni Janazareth. Wach na chalo gi mach kendo chalo gi nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Tiende niya, obro baro lwanda mokete nyim dhoranga uno matindo tindo mang'enyre. Mano Jehova mowacho ni wach na chalo gi mach mabaro lwanda matindo tindo. Obro baro lwanda, wach ni Jehova, barie lwanda ni kawuono, barie lwanda mosebedo ka kedo gi nyithinda, momiyo nyithinda kochopo e klas machal gi ma to nyithinda ok kal kanyo, olokore nyiera kor gweng', olokore ase kor gweng', olokore ngero e kor gweng'. Mumba kona ni wach na chalo gi mach kendo chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kawuono ni Yesu ne wating'o nyundo, wadhigo ikidi manokete nyim dhorangachno, wating'o nyundo sani. Wach Jehova machalo mach. Mumba kona e Zaburi 40:2 Muma Nyasachwa wacho niya, kawuono ni Muma wacho niya, no ywaya kogola e bur malich, kata noket kidi malich e dhorangai, obro ywayi kogoli e bur malich kama ji ok nyal dwarie, kama ji be ok odichie kodi. Ma samoro kata kidhi moso ng'ato to ok odich kodi nikech un jok moko ma jora nono,
jok adhiera, jok ma ok nyal. Mumba kona ni Jehova biro ywayi bur malich. Ma wuok e chuodho motimo todo, mane kama Jehova biro golie e chuodho motimo todo kama ikwaye lewni. Ma kata kidwa ni mondo mi dhi wuoth to ang' ni wacha ni ji te koro gweng'. Ji ong'eyo ni min ng'ane kawuono ne dwa dhi wuoth. Mumba kona ni Jehova no ywaya kogola e bur malich. Mano Nyasachi Nyiseche obiro ywayi kogolie bur malich. Mowuok e chuodho, mibiro wuok e chuodho motimo todo. Eka noketa e lwanda, ketie lwanda ni obiro migi milongo gi dho ngere ni stability. Obiro chungi motegno manyako ohala mane olwar. Jehova biro chungo motegno nyaka dak mane kethore. Jehova biro chungo motegno nyaka kwe gi hera mane onge. Nyasachwa biro duoko. Noketa e lwanda, duong' odog ni Yesu wendo. Eka noketa e lwanda machung motegno. Mano Jehova Nisi. Kawuono ni wachacha ni Jehova Shalom. Ruodha timna ng'wono. Wadhi kodi e lamo e Zaburi 113. Wadhi kodi e lamo e Zaburi 113. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo e Zaburi 113. Matinda biche wang'e. Zaburi 113. 113. Mumba kona ni Mumba Jehova wacho ni ni ng'ato oseikore. Nitie gima idwa tero ne Nyasachwa. Wacho ni ruodha kawuono onge kidi madong' e nyimdo rangaya. Onge gima nade madong' e nyimdo rangaya. Igolo kwato gong'ono kuma oko. Igolo kod dhier kod sasie kuma oko. Nyithinda nyaka yud gik mane singo. Zaburi 113. Matinda biche wang'e. Wadhi kodi e lamo. Kapok walamo to winji. Onge ng'ama chal gi Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa onge. Johera mag wuora biro manye gweng'u. Onge ng'ama nyalo loso dala maloyo Nyasachwa. Onge ng'ama nyalo kelo nyathi kuomi maromo gi Jehova. Kati manyo fagro 90. Onge ng'ama romo gi Jehova. Onge ng'ama chal gi Ruoth Nyasaye ma Nyasach onge. Onge ng'ama chal kode. Odak malo kuma bor, mano Ebeneza. To kata kamano okulore mondo orang polo kod piny. Ochungo jomodhiere buru, mano Nyasachwa. Jomodhiere biro chunge buru kawuono. Mochako migi nying adier. Ogolo jochane pidh yugi, mano Nyasaye malich. Kendo keto gi gibet gi ruodhi mag joge. Ogwedho dhako ma onge nyathi, moloke dhako mamor ma min nyithindo, mano Nyasaye mowacho. Obiro keti mibed min nyithindo. Ma nyithindi bende or kaka bende wacho ni moko mondo orno. Wang'eyo noloko nying Ana, mano Ebeneza Elgibo. Wang'eyo nonyalo loko nying ng'ato sani, noloko nying Jakobo. Ere ng'o ng'ama dwa wacho ni Jehova lok nyinga kawuono. Ang'eyo ni Nyasachwa nyalo loko nying ng'ato, kaw papers ting'e lweti sani, wadhi ir Nyasachwa. Ok ochal gi dhano. Muma nowacho ni Nyasachwa ni ok en dhano. Wadhi kodi e lamo. Ber manade jatend lweny. Jehova parie mama mawinji ni kawuono ruodha. Bare nyathi sikul mawinji ni ruodh polo. Chung kod mama ni Nyasacha chung gi mama ni, chung gi dala ni ruodha. Chunge gi dala ma ji seyo ni, chunge gi mama ma ji seyo ni ruodha. Pare ohala ni chung kod gi ratego mar jokedo. To mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Roen Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76 anuoyo. Namba na machielo en 0707 70 53 76. Mad Jehova Majasiri joge. Osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.